ni kano biro ingeni sama misinformation wuok sama idwa nego guok ti wacho ni guogno sude to ngama no kongo wacho ni guogno sude mondo korido ne guogno modhi wacho marach ne ngama kore thich oko ne nikech iyudo kan ti jomoko mosebedo ni gin gi interest e weche mag go ohala weche moko mag commission tingeni ka ngato osewacho kaka iwinjo ka usiepa ma Fredo Kango mabe ni wakili maluoro kabisa to wacho mabe ni invitation to treat yani jo mapingo adani gi ki luongo gi manigi kel evidence gimbe gi kela oboke magin go ote magin kata evidence magin gi kete mesa na dani angoma dani setimo marach momiyo ji okonego benigi bedo ga dani to gin magigolo statement gin gisiko gigolo mana statement ni airport ne dwa usi iuso nenga ere ngama nyalo uso airport title deed mar airport ni kanye ingeyo tie propaganda moko makajo siasa sikelo nikech interest margi okodonjo to kinyiso gin koro gimbe gikelo alternative ne wadwaro kata mana Kalonzo en ngama oluoro to en gi chik mantie to onego benembo obedo opposition leader man gi alternative owacho niya ang'o momiyo utuono kambi ma X tumi Adani to kambi ma X ni nigi capacity mar loso airport ang'o momiyo utuono ng'ama chielo kama matimo biashara no tutuono Adani matimo gini to gin gigoyo wach Adani gigoyo wach airport gi propaganda mang'eny lakini ok gikelo alternative ok gikelo investor manyalo kata kaka wanyalo yudo investor manyalo kata pesa manyalo gero airport propaganda gin mage propaganda ni idwa uso airport idwa uso stima kineno ka ne treasury manentie CS manentie ndungu kano wuok to mbadi obiro mbadi odhi ong'iyo documents mwacho ni onge deal mosego gadani wach mar airport Adani no okwayo ote mar timo biashara kata ohala gi Kenya nineno ka jo Omullo wacho ni onge agreement manosebet kendi wacho ka yes wach mani wacho ka motelo ni Adani ne dwa tayo airport kuom higni 30 mato nowuok kanye mago proposal mago dwaro ingeni sami biro ni dwa timo gimoro to ikelo proposal iwacho ni koro kwa miyo upesani kata kwa timo gima kama to miyo wandalo maromo kama mar kao pesa waduok pesa nyiso ni ji nosechako twak proposal kikelo nosechako twak to mane timo gimiluongo ni consideration ji nosechako twak ji nosechako to lakini okochopo kama koro wacho ni jo Kenya nose sign gadani onge koro jomene no wacho gi gini joma chalo Kalonzo gin joma usiko mane X-Space Twitter gin jomoko mobeda ot moko machamo sukari gi buluban morwako sirwaru gi vest moko magin gisiko manigi ndike Twitter mage joma giwinjo ka giseneno mago ko represent interest mag jopiny maka jo Twitter koro gin onego bed ni ging'iyo ni kodhi e court to wacho niya omijo Kenya alternative wacho ni Adani okwadwa nikech Adani ni wasenyo ni en chingane Adani ni en wadgi ngane en nyathi gi ngane kata kazin ngane koro wasenyiye ni ok onyal timo biashara ka koro wan gi ngama chielo manyalo timo biashara mwanyalo kelo Kenya kama nyalo loso no airport kata